Machiegni kendo nyako Ramogi jatend migawo mar weche maoko Alfred Mutua oyango ni rakruok gi mibadhi mokwako tero jotich e pinje jo-Arabu e yo achiel mar tieko sandruok mathoth Jokenya kale e pinjego. Kane oloso e limbe mar ndalo adek e piny Saudi Arabia, kama ne odhi romo gi Jokenya matiyo kono, Mutua wacho ni kembe matero ji tiyo e pinje maoko nyaka koro obed gi bedegi mamoko e piny mag jo-Arabu. E tudruok kanyakla kod sirikand Saudi Arabia, gidhi golo e tich kembe matiyo maonge puoth mag pinje ariyogo. We will, in collaboration with the Saudi government, flush out illegal agencies and blacklist agencies that do not perform as per the law. The rights of all workers, as enshrined by the laws of Saudi Arabia and Kenya, will be enforced. Kenyans will be protected, regardless of where they work. To this end, and as an immediate and short-term venture, we are issuing new procedures to be followed before we give clearance for Kenyans to travel as domestic workers to any country. Kenyan immigration officers will also not allow Kenyans to travel out of Kenya to Saudi Arabia as domestic workers without fulfilling the set requirements. This will start on Monday, 7th of November, 2022. We have set up a joint technical team of Kenya and Saudi government officials to fast-track labor issues. They start their work in 2 weeks' time on the 17th of this month.